Wapi Odera Digital Bonyeza Ken Makayo Mombasa Raha Wapi Nike Samba Chuda Yes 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 Oye zilungo kashane muzika makelo ndado kasha makarnya kwa mugizano ka Davis Onyango Ken Finland Davis Onyango's oiza ni ai hiyo iko sawa sana. Thank you sana Osara Musapara Maro Diambo weshimanyeni biro ni kakoro eyo madimba Radio Ramogi Cartoon Galuo Radio Ramogi Maramogi Radio Ramogi Cartoon Jaluo Matuch ekor gwenge gi Roda Odhiambo. Machegni wadhi kaunti ma Kisumu kama idono bila odinene jopuonjre mokabich mabende tudo gi masira mar mach mabende no muoche kan nindo mara jopuonjre skunde sekondar Manyabondo Boys okinyi makawuono. Masira mar mach no ne owango kar nindo mabende tingo jopuonjre 95 kendo weyo ka japuonjre achiel ma jaklas 12 yudo hinyruok. Kalure kod report mar obila onge gima ne orese masira no kapok oyang malongo nengo mwandu mabende no wange masira no mar mach. Obila mago kwach kich mabende no chopo kanyo ne okawo sampli mag remo mabende gibiro konyogi e timo nonro. Ka jopuonjre go pod odine gi tesendo bila kama bende gibiro konyo bila kod timo nonro e wigi madine kela masira mar machno. Kapod wantiere kaunti no ma Kisumu en tend kaunti ma Kisumu lando ni jotije sirikale kaunti no dhi yudo chudo margi mar dweche 2 mokalo jumani. Motelo ne mano tend kaunti no ne olando deko mar osara mag jotije mag kaunti no kalure gi onge mar omenda. Kata kamano jagoro mar kaunti no Hezbon Hongo kawuono golo notice ni gisetieko chenro duto mabende dwarore mar budget mabende no dong. Ka Hongo wacho ni jotije duto mag kaunti no ma Kisumu koro biro yudo sachgi chakre tich ang'wen tarika 4 mar dweni mar 9. Komachielo bende eni gavana Mabomet Hilary Bachoko withuolo kod omenda chinga maromo shillings milion 5 tok dagi ketha dek mabende tude godo kadok rogolo chik mondo mi biwinj burano kendo tarika 7 mar dweni. Kapod wantiere wechego mag do bende eni manen gavana Mabungoma Wycliffe Wangamati kanyakla kod achije mamoko chiko mabende gina pisaze kembe magedo bende no withuolo kod rambuna tok kane ochwal gedo kiny makawuono kitudogi kod bibadhi maromenda maromo shillings milion 271. Wangamati owethuolo kod rambuna mar shillings milion 5 kata omenda chinga mar shillings milion 1.5. Jangad bura Zipora Gichana onyiso achijego mondo mi kik ber kod tudruok moro amora kod joneno e burano ka burano kod ibro winj kendo tok jumbe 2. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jatend migawo ma thieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzu ojojo dak e kaunti no
mabende poko ndikore ni okumba mathieth mano masha mondo miyo ndikre mondo giyud thieth e yo mayot. Chanzo wacho ni atamalo 42 ma jodak e kaunti no ma Migori ema bende osendikre ne okumba no masha. We are at 42%, but we are requesting for everyone to register in SHA. SHA is very, very important for us. In fact, SHA is not like NIF that used to pick a few conditions to cover. SHA is covering everything. Every treatment you go and get in a facility, SHA is covering for us. So Omedoni ogibidwaro mondo mi udini oganda e ute thieth e kaunti no kalure ni oginyal chulo omenda mag thieth to SHA chiwo thuolo ne chudo makamago. We are requesting everyone to register so that we can get these free services and then the government pays us back so that this money in turn is used to better the services in our facilities. So let people register. And we want to also commend our CHPs. Our CHPs are doing a very commendable job, and we are promising to support them. Komachelo bende eni MCA za mag county ma Nairobi krowito ko duaro mara thicho ke APC governor mar county ma Nairobi Johnson Sakaja ma obiro tok romo ma bende MCAs go ne obago odiochieng' makawuono kod tend duond bura mar ODM kanyakla kod tend duond bura mar UDA kama bende koro gichiwo thuolo ne governor Sakaja mondo miyo chwala agenda mag chenro mag dongruok. Na MCAs toa mambo yao na yamesikizwa, na vile vile pia leadership wametoa mambo yao ikasikizwa. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment yairishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana governor endelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya katika uongozi wake katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo Kata kamano kanigiloso kod jofwambo e kaunti ni ma Nairobi jakom mar duond bura mar ODM e bade ma Nairobi Aladwa wacho ni gichiwo thuolo mar dwe achiel ne gavana Sakaja mondo mi gine ka bende ochwalo chenro mag dongruok. Hakuna hatua kwa sasa kwa sababu tumempatia muda na lazima apewe muda pia kurekebisha. Hatuwezi sema leo atafanya leo. Yeye si malaika. Lazima apewe muda kufanya kazi na muda wa kurekebisha. Na tumekubaliana kwa mwezi mmoja, na pia watakuwa na mikutano ya kufanya hapa na pale, ya kufanya informal meetings zao ili kuona yale tumezungumza yamefanywa na ya gani hajafanywa. Kwa hivyo kwa mwezi mmoja atakuwa anaendelea na hiyo kazi. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama waidoni obila omako jago moro ma bendi tudo gi kuodhok kendo yude gi dhok 20 ma bendi chichni gen mago ma bende no kwale e gweng' ma Kithereka Samba sublocation e sub county ma Suba South e county no ma Homa Bay. Achichno wachore ni ma bende osebedo ka kwalo dhok e gwenge makono gino ma bende osekelo lal mathoth ne jopith mag jamni e gwenge go. Kalure kod komanda mar obila e sub county ma Suba Caxton Ndunda achichno ne omaki toka ma bende notima kod ruoth magweng'no kachiel gi jogweng'a e Igwasi Hills kama bende chichni dhok ma bende no kwal kowuok e gweng' ma Kithereka ne opand. Achichno sani odine tesendo bila Magunga ka irito mondo mi ochwale e do. Meko makama ne obiro tok jodak ma Kithereka chwalo ng'ur margi e wi kuo ma dhok ma bende giwacho no odwa jimbore mokalo e gwenge makono. From there wakashika ingine kwa mboma ingine, wakashika ingine kwa mboma ingine, jana ameshika ingine, lakini hiyo operation chief tumemwambia asimamishi because yeye akiwa na wale community policy wale nini nyumba 10 wanaenda wanachota ng'ombe tu kwa mboma, na zile lazima ziwe ni service. Sasa tunataka kuseto hiyo mata leo, watu wakuje wale usawa zikichotwa na zina complain waende na ng'ombe zao, like tupage na zile ziko na complain tumeshika hapa ndani anaapia tutataka kuverify alafu apia kotini leo. Ile makosa alishikwa nao ni ya wizi wa ng'ombe, kwa sababu wale watu ng'ombe zao zilizikwa 2, walisema yeye ndiye aliwaletea, anawaambia mnichungie hizi, na wenyewe wamekonifahamu they are theirs, azilipotea. They are 20 now. Zile suspected to be stolen cows. Hii tunataka kuverify leo kwa sababu zilikuja late jana.
Kapod wantiere kaunti no ma Homa Bay bende wayudo ni en fungruok ne chi liel moro ma bende ni kod ng'ol ma osebedo ka onge ote gweng' ma Kogweno Rianga e kachung'od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay bang' jasamaria moro gero ne ot manyien ma koro biro dake gi nyithinde. Miyo no ma bende nyinge Caroline Ouso osebedo ka jot e ot machwer kendo rach nyaka riwuon pargi magoro lal godo e higa mar 2019 kendo oseketo ngimane kama rach kaachiel kod nyithindo ma bende noweye godo. Caroline ma bende osebedo ka tuore wacho ni oseneno pek kendo e kinde ma koth chwe chune ni odhi omany kar resruok kuom jolibamba gino ma bende osenyo ngimane mokalo. Owacho ni koro to yudo fungruok maduong' bang' jasamaria Kevin Oko gero ne ot manyien ma koro dhi konyore godo kod familia mare. Nyicha dake ot marach kora yudo ot ayuora makevo gi mama moro no tudore go mana ka ane wuon utudore mogedo na tan ng'amo dak gi ng'ol jaodano to 2019 tuo no maka 2014 sebedo gi shida mar tuo mosedino wanga mabedo muofu senyuolo nyithindo 2 motho kendo sani koro ang'ol ong'adi tiende gate awuotho mana gi wheelchair koro pod aremo kony mang'eny nyithindo ban gi nyithindo 5 achiel ni e university achiel ni e form 4 2 ni e grade 8 matino ng'ol ni Ogandi special school koro pod akwayo kony kaluwore gi tuo ma an go en tuo ma samatin adhi e ward samatin aduogo asebedo ka adhi e ward nyaka na ng'at tienda dwe mar 3 tarik 30 dwe mar 4 ane ward dwe mar 5 ane ward dwe mar 6 ane ward dwe mar 7 ane ward koro asebedo gi shida mar tuo ndalo duto te adak gi tuo mar sukari pressure gi ulcers mago tuoche machanda te tuoche deko asiko mana ka nyiewo yath tienda mano ng'ada chien ni pod remo nyaka kawuono. Kanolose kinde ma bende nochiwo ot ne chi liel no Kevin Oko ne owacho ni ne oyudo ywak mar miyono gino ma bende nomiyo chako chenro mar gedone mondo mino wuoge midhiero ma bende osebedo ka oneno kod nyithinde. Oko ne okwayo joma Nyasaye ogwedho lwetgi mondo miyo konye mond liete gwenge makaluo. Mama ni osebedo kod chandruok mang'eny kabisa. Mokwongo en diabetic, en tuo nogoye mong'ad tiende mokwongo, ochako ng'ad tiende mar 2. Koro en ng'ama ntiere wheelchair. Ne wa organize through my friends moayudo ne wheelchair makoro wuotho godo sani endi. En kod pek nikech ot manoger ni odi noger back in 2009. Then chuore dugo thowe e Simba osebedo ko dwaro ot kabisa. Now through friends maga kod well wishers ne wa manage mwa partner mwa timo ng'owa mwa organize mondo mi timo ng'owa mondo mi wager ne ot. En mor ne en nikech osebedo koywago ot kabisa odni rach kata king'iye tineno ka dhot kendo dhot rach odiny wheelchair ka donjo en gi problem ot chwer ka koth chwe to koth goye koro osebedo kod problem mang'eny kabisa. Ne en lengo mara ni mondo mi akony mine ma mond liete. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo medo yudo akwede kowuok kuom jotelo ma e gwenge makono kalure gi paro mar loro mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology e bare mantiere Siaya. Wachore ni piny owacho ma Siaya dwaro kaulo ma mbalariany no gere kar somo mar weche mag pur e Siaya Agricultural Training Center mondo mi gigere log tich manyien mar kaunti no. Wach ma bende okwed mokalo kod jokanye sekta mar somo kod jotelo ma bende wuok e gwenge go. I personally have been part of this process of getting a university in the county headquarters. From 2013, a lot of work went in. Uplifting physical infrastructure at ATC took place, so money was spent to build ablution block, to build an extra lecture hall. Then we modified the dorms to accommodate students. Now when I hear eventually when it emerges that there's a new intention regarding what to make that use of that land, to make it something else rather than a university college, that is not what the intention was. If that happens, then it is a betrayal. Kotelengi kod ngire Paul Wao Achola mabene jako mar komiti mane otayo chenro mar gedo mar bad mbalariany no wacho ni mano en mwandu mbalariany no mabende ok onego lor.
Our surprise is that a new county headquarters exists and the governor is sitting in there. There are other offices there. The land is still spacious enough to accommodate other buildings. There's also expansion up. You can go up and so on. Those options are there. And so we don't see why a new county headquarters has priority over a university institution that will bring dynamism, economic, social, educational, intellectual to the county. And so we want the public to know that there are stakeholders who have been part and parcel of this thing who feel betrayed. Kosiro wachno manene jatenda Lensi Owino Tamre owacho ni loro bad malariany no biro rocho chenro mag somo kod dongruok e gwenge makono. This is a driving force towards economic development. So when you look at social development, when you look at economic development, you look at the human capital development, the new county headquarters that he's talking about is not a good thing for us. So as intellectuals here, we are saying no on behalf of the society. We don't want that headquarters to be built there. Let him go to land that had been allocated for the headquarters. And I think with that, politically, he's committing a suicide. Manen meya ma municipal Masia Julius Aguto Chiama bende osiro weche go ka okwayo governor Orengo mondo chiw ler ewi chung mar county no ewi wachno. Now I want to thank my chairman, the professor, my colleague Councillor Owino, and our MP, area MP Atandi, for standing firm on this matter. So I would like to ask Bwana Governor to give us the clarification on this matter, because we are the people of Alego, we are supporting this university fully because it's our source of revenue. Mane mabendo kelo giko maga weche manyien mago matuche kor gwenge gi elak seche gi tudri kod Ochieng Emmanuel Koromo Saparga chelne weche manyiena. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni weche mag tuke nyinga Milton Ochieng. President mar Athletics Kenya Jackson Tuwei sani koro kwayo tim mar Kenya madhi e tuke mag laro simo mar piny mangima madhi timore Tokyo, Japan ni mondo rit nying Kenya e yo makare. Tuwei nomedo kwayo jong'wech go eko madhi tugo ni mondo bed joratiro kendo gibed jogo eko manyalo yudore sasa midwa pimgi mondo mi Kenya kik yud kum mora mora. We don't want to see somebody winning, national flag of Kenya being raised, national anthem of Kenya being played, and then we come and get disappointed. That is a disaster. You don't want to see that. There is something called whereabouts. And I know you have been taken through all this. Susan has just mentioned the hotel you are going to be in, the airport where you are going to land, so that you can do all that. Don't miss to do it because it's an offense. Tuwei bende nowacho ne Kenya ni mondo gitimie maber, mondo gibedie tim maberie moloyo mayudo kwan mamalo mar midila e tuke mag World Championship. Some of you have been going to the time